mondo mi mbele kaendi nyithindo gi oduoge skul ni onego wang'ine gi alternative rescue centers kaka kuonde mag centers mag chiefs, kuonde mag kanisni, kuonde ma kopo ni kata ni chirni moko ntiere man gi ute malong'o kata halls, social halls migero gieke. To kata na kuonde minyal ketnegi koni kata ka tandarua. Okawach tandarua moro mayamo kendo chako biro waloge. Nikech ma kore emergency. Matiende ni ncho kwa kore ahinya but nyaka wa act. Kato kik bende wagedi ahinya blame game. Ni ng'ane pokotimo maut en gimikoni ka yamo kudho apaka biro pi mol chal ka gima macho biro imanyo ni tan gi ndo matin mondo mi nego godo majno. So ibiro gi riekni gojuzi to kanyema the central role ma sirikal timo duong'. To ka sirikal odhi umo e piny ma onge ng'amung'e gimotimo ting'eni gigi dhi bedo matek. Koro sirikal ema onego beni gika gitemo timono wang'e ni kidwa ni mondo mi interact kodgi mondo mi ichiw support kata ikony gima kama to wang'e ni kama eka kitime. To gik ma ing'e ni nitiere gimiluongo ni the sporadic reactions. Mineno kaka kawuono giringo ni gidhi kama chielo nitie center kama ne ikonye ji. Kato kiny gichomo kama chielo. Jogi dwaro chiemo, jogi dwaro gige thieth, jogi dwaro gige nindo, jogi dwaro gik mang'eny gi. Ka ok en consistently provided, tibro yudo ka jogi wabro wegi e kor lwasi makoro gikia kaka gitim. Nikech kata livelihoods margi bing'eni have been disrupted. Koro nitiere gik ang'eny maana koni the expertise mantiere go. Sirikal mar county, leaders wa moyier to gima ok oyier to gi the national structure wariure giriu jite nikech the leadership nyaka wuogi. Ng'eni in gi an kata fwambo tutimo maber nikech chunu dhi onyiso kaka gigitimore. But onego beni the leadership work from the institution mar sirikal. Thuolo marwe bedo